Machiegni nyakwarmo ging'e weche matuche kor gwenge Chaugi County ma Homa Bay jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro kwa mondo obed mabor kod weche mag ng'anyo mosebedo ka dhi nyime pacho ka koritude kod weche mar ne donjore ng'anyo mag Gen Z kendo temo donjo e telo gi toka pasia ma en kwayo mogol kod jakom maduong' bura mar ODM e Kenya mangima Gladys Wanga mayango ni ng'anyo mano bagi pacho ka juma mokadho e boma ma Nairobi ahinya en mano mane ochan kendo ne tiyo kode mar temo kelo tungni kod rembedo kod yie kuom jatend piny Kenya William Ruto. Alia Beach Nigeler. Jakom duond bura mar ODM e pacho ka Gladys Wanga koro wuok tung' mosuo gi manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma okoni oponde tok rowere mag Gen Z e pacho ka gidwaro mar kawo telo mar piny Kenya kod dhoot machien. Wanga ne okwedo kit ng'anyo mane otim tich adek juma mokalo e pacho ka ma okoni kweth makelo sirikal tesre ka otelo kod Gachagua ne odonje mar kelo achiedh nade piny Kenya. I want to tell one Rigathi Gachagua that even we as an ODM party have done demonstrations in this country in line with the Constitution of Kenya. And sometimes we were provoked by police. In fact, police killed some of our people during that time. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations and burn down courts in this country. It has never happened. And Gachagua, this is shame on you. You will never get power through the back door. Elections will be done in this country in 2027. And if you are ready, come to the election in 2027. Wanga mabende ne gavana ma Homa Bay ne okwedo kweth makwedo sirikal kuom donjore ng'anyo mag rowere mag Gen Z e pacho ka okoni ng'anyo manotim Nairobi kod gwenge mamoko e pacho ka ne en matemo loko loch ma jatend piny William Ruto kaachiel kod yungo sirikal mare. And this is no longer about demonstration. And our Gen Zs have made their case in this country. But this thing is being hijacked by anarchists sent by one Rigathi Gachagua and burning our police stations. We are taking this country the route of anarchy, and those are no longer constitutional demonstrations. Those are a plot to overthrow government. And we will not allow you, Gachagua, to destabilize this country. Wasadi maandamano kinde matot, nyakarangweka, ne wasewa moka police, ne wasewa mokot. Kaja od bura marangwe Dr. Lilian Gogo bende nokone kweth makedo sirikal tesre mondo luw chike ka gin kod ng'ur ma ok nigi ponde tok rowere mag Gen Z mar kelo koke pacho ka. Nitiere ji mang'eny sani mowuok mar ketho nyithindwa. Ka nitie gimidwaro, nitiere fair administrative action minyalo kawo. But anarchy mananeno manotimore Nairobi chapana ni ng'ato opondo e Gen Z kaketho. Jotelo go ne loso skul nyiri masumbi e kinde pok mag omenda mag basari maromo milion 50 kowuok agulu mar NGCDF marangwe kama Dr. Lilian Gogo ne ojiwo jopuonjre manoyudo pok mag omenda go eko mondo oket maino margi e chenro mag sombgi. By Tishario, chege magro schools zimede sudete. Hakikisha ni nyathini oyudo kata koyudo. Koni ndie school ondine ka nyathini oyudo. Kora kwayo ni kan next time uwinjo wach basari apply. Onge ng'ama dhi golo nyathini gibedo process to kosetieki titero chege go school. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Beach. Kabi County Masia en jogo